Kamoro moro bentie jana mar LTN arwake makende ma indien chino mar kuk mar wach mikelo kod anje folumba ke kinde ka kinde. Tino makawuono wadwa rango weche gweko mage ka penyalo kal penj masani ni bedo wang'eyo ne jopuonjre nitiere e yweyo makende. Koro kawuono wadwa wacho how to pass exams. Ma indi kaloko gi dholuo en kaka inyalo kalo penj e odiechienge adek. Ang'eyo ni ng'ato nyalo penjo ni to penj kalo odiechienge adek nade. Magi kiduto ibilero achiel kachiel kod kuku mari. Penj kod penjo. Namba ni malo kanyero ichako kod kuku mar wach ka ito penjo mari. Kidodo e Twitter atubingalo. Abro miyo jatelo thuolo mosu nyiso nyinge kaunti ne ka ito dwogone kod twaka. Rwaki e studio. Erokamano Jeff. Mosu ganda. Kora be akawo fursa ni mondo mos go ganda mag luo duto sana nyithi skul nikech kawuono wadwa loso kodgi study skills mano kaka inyalo kalo penj to kaka inyalo improve in performance nikech yudre ni nyithindo kodhi e skul nyaka ber kinyiso gi yo magiluwo nikech kata kidwa biro Nairobi ka ya dala koko nyisi kama iluwo gi mtoki riembo kata idhi lal lakini konyisi ni luwo kaka ichopo kata idhi kama idhi maber michopo miyo koro buk ma wadwa lose kod how to pass exams ni eno nyiso gi yore ma koro ginyalo luwo mondo kochopo chieng' ma gitimo penj to koro gikale maber. Erokamano nyapo kinyiso gi nyingi wiye wil kod nyingi luongo ni Edward Okinda. An jagem kama iluongo ni Ahono. Atiyo gi kambi miluongo ni World Link Publishers. Be an jago buge kendo agolo ga motivational talks. Erokamano nya Edward Okinda arwaki studio marwa otieno makawuono. Gima dwani mondo wachaki godo achiel kachiel ni aneno ka bugi ondiki ni how to pass exams. Gima ng'eyo ni penj en gima bende kinde ka kinde omiyo ganda kiondko kata obed mana professor kata obed nyathi skul samoro dhi timo penj owinjo ka nitiere luoro moro ma ibet godo kapok idhi timo penj. Kuong'enyisa ni wach mar penj ni pressure mane mabedo ka oganda dwani timo penj. Ng'ene ma iluongo ni anxiety. Anxiety gimoro mitimo leave alone penj kata kidhi e ng'wech sama igo gani on your marks get set go cha nyaka itetni matin kata luongi ni dhi address ji sama ichunga mbele ji ni chako loso cha nyaka ibuoge matin lakini ken just some bit of anxiety it is okay nikech it is pass you on lakini too much of it is disastrous because anxiety leads to fear. Kitingen fear leads to poor performance of any task. Koro mondo ng'ato kik bed anxiety kadwa timo penj nyaka ibed adequately prepared. Mane gima wadwa discuss kawuono how to get adequately prepared for penj. Ma among other issues ma I would wish mondo address the jogi and time management. Kaka inyalo manage time ni kaka nyathi school then revision timetable nikech kiloso revision timetable mane kinyalo manage your time in school. To revision timetables go kwa lose to gin mang'eny ok en achiel nikech nitie timetable ma itiyogo during school days seche ma godiochieng' to idhi e class lakini okinyi sama ichieo ga saa 11 mondo isom kata gotieno sama itimo preps nyaka ibed gi timetable miluwo ming'e ni abo somo subject maka sama kama and then weekdays wan gi timetables mopogre weekend opogre during the holidays opogre and even when the exams are just about kendi loko timetable ti loko machielo to go in line with the particular examination timetable. Koro wabo address issues mag timetables go wabo address issues mag how to read and understand nikech nyithindo mang'eny somo ka ng'ama somo storybook onya kata say ni kochako somo biology to chako from what is biology nyaka kano cover kodonje form 1 to somo nyaka tiki to kawa digo penye ni kauni somo to wacho na somo biology ko penye ni ang'o mi somo to konyalo wacho nikech osome kaka ng'o kaka storybook. Koro kwase discuss gi nyithi school how to read and understand wabo nyiso gi kata how to organize study topics mondo kata kidhi somo tingen topic ni ma adhi somo subject makama bang' mano wabo loso how to improve in performance in 3 days wabo nyiso kata how to answer examination questions. Koro kagin gigi duto te koro kidhi e penj tido ka anxiety duoro cha koro dok chien kabisa koro mana matin ma koro midhi to maber saidi madong'ie lakini ko kisomo ma inadequately prepared koro kendo imedo luor saidi mano koro inyalo kutaremo penj. Erokamano nya Mr. Okinda. Gima koro adwa penje ni to tero achiel kachiel step by step kaka onego bed ni waikore ne penj machalo kama hivi. Wacho ni nyaka wa prepare adequately. Nyiso ni to mokwongo wachako gi kanye. Mokwongo as far as kata somo is concerned nyathi skul onego bed ni chiewo gokinyi saa 11 ibedi e skul ibedi e dala
tichako somo. Kuchopo odiochieng' ndalo school tidhi e class, games idhi e games nikech we are a body minded spirit. Koro nyaka wang'e the body through physical exercise, the mind through education, the spirit through prayers, that's religion. So the three components are very, very important. Koro kuchopo preps, say kidhi e games mi tugo maber miluokri. Kidhi e preps, tibo winjo ka winjo gik misomo maber kabisa nikech your mind has been refreshed. And then somo motieno ni be when kare nyithindo isomo moromo, kik isom ahinya nikech ok ine jonyuol timo ga makosa. Ka nyathi dhi e school to ginyisen ni isom matek, go to school and work hard. Lakini ok ginyisgi how to work hard. Koro nyithindo in respect ka giobey gik ma jonyuol ginyisogi. Ka gichopo e school to gi work so hard to the extent makoro gi torture themselves. Kata aparo ndalo mane su jomoko ne kaga kata pi mang'ich ikete besen tiso itiendi, kata ikawo towel moro tiso i pi mang'ich titweyo, work hard. Mano is not right. Just work right, don't work very hard. So in the process of working right ni nyiso ni anyiso ga ji ni a man should sleep for 6 hours, 7 hours women and children, 8 hours or more fools. Nikech ki inindo 8 hours or more, you cannot succeed when you are asleep. Nyana succeed samigine. Kora nyiso nyithindo ni gisom gimo nyaka saa 4 abich ka. To this issue mar donje preps sa 7 8 pod ng'ato somo ga, mano koro you will spend 1 hour to understand gima di understand within 10 minutes kad bet ni fresh. Koro it is said ni early to bed, early to rise. Koro gi chiwo gokinyi, gi utilize godiochieng' maber, and then gi nind chon nikech kinindo malewo kabisa to koro kata gik ma jopuonj puonjo odiochieng' ok ibi winjo nikech ibo doze in class. To kidwa kalo penj, the greatest asset ma in go gin jopuonj. To koro samono gim jopuonj konyiga, tind koro nindo ga nikech isomo gotieno saidi, mane ma discourage. Koro people should just read enough. Erokamano nya mwalimu Edward Okinda. Awinjo kanyo kikelo maber. Awinjo kiwacho ne joma chuo nego nind seche 6, joma mine bari nyithindo seche 7, seche 8 mago gin jok ma wanyalo wacho ni joma ofuo kaka ikete ni joma ofuo ema nyalo nindo seche 8. Kang'eyo ni joma nindo seche 10 koro bro wache nani. Mwalimu, awinjo ka iwacho kamano. Gima dwa penjo ni to iparo ni ka ng'ato oluwo step ni edhi kaka iwacho to en ga dieri ni nikech na kinde kokani how to pass exams. Iparo ni ka ng'ato oluwo magi kiduto to penj obro kalo maonge kod ng'ikruok moro amora. Wenyisi gimoro achiel. In 1993, nadhi lecture Precious Blood, mano bet number 1 in the country. Koro kana dhiga kuro, nentie sister mwana en mzungu. Ano sama lecture to uwuothe holo, uwinjo gik mawacho, udhi chien, obiro gi mbele, uwuok oko, uwuothe dirisa ka dirisa ocheko. Tapano jo na awacho gik mabeyo kabisa. Makoro en nobiro go office, nan ga go office development house ka 10th floor. Ubiro wacho Mr. Okinda, let's go, you speak to the girls. Kanyise ne bubiro to mako leta githono wacho ni very slippery. Kaka say you do office ni nyaka wadhi to oywa to wadhi. Mana lecture gi 7 times in 1 year. Those 7 times when I lecture in 1 year, Precious Brown Rubit number 12. Kata Principal ma St. Mary's, Mr. Witi. Na yude kapod he was still a young principal, St. Joseph's Rapogi 1993. Kana we lecture kuru that time, nentie mzungu morobe nen father. Ubiro hiro nyisa ni Mr. Okinda, what is it that you have done to our boys that they are practically kneeling before me to buy them the books? Mano this book how to pass exam. Kono nyisa ni ga chiti bodhigo, lakini buge to boti mango bodo nkate mano chula about $427,000 cha 1993. Tiyo doni Rapogi, that's the time St. Joseph's Rapogi no chako beche Rapogi makuro wang'e sanini. Makuro gima wacho kata there was a time ma Rechuir ma chairman magor, nuchunga MP game 207. To no sponsor Gamonda lecture some schools, so I lecture about 19 primary schools. Out of those 19 primary schools, mana game kuja. All of them improved in performance. Onge kata chiel mano ko improve. Achiel ko mingine bar kawandu, ndi japuonyo mano beto siep na kanyo, luongi George Abwao. Na lecture gi bet number 12. Then no bedo transferred to the Nyasidi primary. Kano dhi Nyasidi primary, koro no bedo promoted koro in deputy. Oluonga oido ka Nyasidi ne about number 8 gi bet number 12. Ai baso dhi Malunga primary ma entie sani. Kodhi Malunga primary oido ka giywa Boto. They were last. Oluonga ma lecture magi improve from Boto to position 1 number 12.
Ting'en magi gik ma ji ong'eyo kata joma lunga nitie ong'eyo kata jojudo nitie nyaka skunde mana lecture duto. Koro gik monyiso ga jogi gin gik ma proven kata principal ma Alliance High School Kariuki ayude ke gonge secondary ka mean grade mar gi 6.2 kana lecture ne gi improve from 6.2 to 8.8 otere Meru School oluonga kendo wayudo ka gin 7.2 kana lecture ne gi improve from 7.2 to 10.2 odhi Alliance ogochona onyisa Mr. Okinda, guess where I am? Apenje ni Meru School to wacho no, I'm now the principal Alliance Boys High School. Onyisa ni bi ilosna gi nyithindo Alliance mondo gitim ang'o gikal penj madhi kuro maloso gi nyithindo masana Alliance timo maber kabisa. Kata Griffin Master no osiepna to no lecture ga kuro ndalo no ne gidhi maber. Koro bed ni primary obed secondary sasa ma a lecture ga school mora mora en guarantee ni they must perform better than all the previous years. Kata Machakos ka ok ni skunde mabeyo kende maluongo nitie skul luongo ni AIC Nyayo Girls Machakos ka nadhi lecture kuro ayudo gi at 3.8 to gi improve from 3.8 to 8.1 higano mana nyiso ga jini sasa miluonga ma lecture ni nyithindo is a guarantee ma they must perform better than all the previous years. Okine Jeff kakoro this Saturday ma wadhi yani ma 16 adhibet gi lecture session moro Kisumu Lions High School ma abuluongo waluongo jo primary kochakre 6 7 gi 8 abo lecture gi how to pass exams gokinyi chakre saa 2 nyaka saa 6 kama, and then jo secondary school gi colleges yani form 1 form 2 form 3 form 4 gi joma nie college adon wachak kodgi saa 5 nyaka saa 9. Tawacho ni ng'ata ma biro kanyo isa guarantee ni odhi timo maber kata kodok home. Gome wacho kamano nadhi Kapsabet Boys a lecture gi to machunga oko outside the hall gi principal tanya timu biro ra nyen Mr. Okinda, I've come to congratulate you because ni over the holidays kana the dala na yudo my stepmother who is a secondary school teacher to nen gi bugni how to pass exams. No mia bugno masomo kana se some aduogi school ma apply gik ma bugno wacho ma manage to improve from the previous term's position 81 to position 1. Ing'e kana wacho kamano to principal luongo kijana moro nyise ni go and ring the school bell ma olang kendo go. Ing'e nyithindo go kendo chokre parade 1600 students ma Kapsabet Boys. To principal nyise kata wan kaka jopuonj we were surprised kaka this young man standing in front of you kijana mochunge nyimu kane no improve etama chiel from position 81 to position lakini kawuono unyisowa his secret. Bas unyiso that boy, can you share your secret with the rest of the school? Nyathindo unyiso gina I went home, I met my stepmother who is a secondary school teacher. She had this book how to pass exam. She gave it to me. I read it. When I came to school I applied and I found myself improving from position 81 to position 1. Kanya tio no wacho kamano. Principal Onyisani, Mr. Okinda, have you seen how my boys are looking at that book like they want to jump on it and grab it from you? I guess I knew also 200. Yes. Imagine Jeff ni nyithindo banonyiew this book karibu gite mane books orumo mwagosi Nairobi ma books moko biro makendo gichako ginyiew te ing'anya kaka Kapsabet Boys timoga kata to gine ginyiew that book nikech testimony adi to an as a receive over 1 million such testimonies. Makata nitie few maketoka nitie mokwongo maketoka mane kijana moro golo Kaga Boys Benson Turanira no wacho Kaga Boys I see. No wacho the miracle you performed in our school about improving in 3 days. Very wonderful. In fact he said some boys nicknamed you Jesus. Koro gik ma wacho gi gin gik matimre kata king'iyo kamoro ka be kibodo nitie nyako moro somo Mary wacho no improve from position 33 to position 1. To magi matimre ma kin janyuol udabo chajo ji pesa nikech ok nyati mana nabo chajo 500 for kelo nyathi kelo gi 500 bugin tade migi nono on that amount. Tibo bet sure nikare nyathini ne bet namba marach to di improve kinge nyathi mofuo nge nyithindo riek te. Ero kama nya Mr. Edward Okinda awini maber njo kai tema wacho no kai individual tema golo no examples gimana no ka bugni en kod chapters ang'wen. Chapter mokwongo in how a successful student
spends his or her time. Aneno kama ne kanyo chapter mar 2 na to read and understand, mar 3 bende kanyo mar 4 bende ka ang'eyo ni ok wanyal tieko chapters 4 gi duto. Odiochieng' ma kawuono aneno ka thuolo to biremo, kata kamano ageno ne kapod abiro dwaro ni mondo aluongi mondo watiek chapters 4 gi, nikech oganda dwa neno ni nitiere ng'ama ok nyal yudo bugni samoro nikech wan otuma ok wang'eyo. Wadwa ni mondo wang'e ni to chapter 1, how a successful student spends his or her time. Maendi inyalo wache na nikech sani nyithindo ni holiday giwuok dala, mana chapter 1 nyiri kende, chapter 2, chapter 3, chapter 4 obro cover negi in the coming weeks. Ekwalo say chapter 1 yes about how successful student gine magu ang'eyo kata kibet kode kanyo awacha gin gik maseloso for a long time. Kaka inyalo spend time ni sana during the holidays, nikech an holidays I believe nen ndalo yweyo nyithindo no ywe, to kendo aneno ni schools ma Kenya ka richo kabisa nikech schools have become examination passing factories. Miyudo ni chalna kagima nyithindo are being processed to pass exams, so kagi koro gisewuok so they are not able to do other things. Koro me I would just urge ni during the holidays kin nyathi school to nyaka los revision timetable ma wacho cha, michako somo gokinyi sa 10:30 tisomo kochopo kata sa 1:00 kama tikonyo jonyuol tije mag doyo, tije mag puro, mag dhi puodho, mag luoko sende, mag moto, mag timo gik moko mopogre. To kendo nyaka ne ni kochopo kata gimoro saa 8:09 ka kendo in that timetable inie gi some 2 to 3 hours kendo isomie kendo. To kochopo tino kisechiemo kadhi bayo kata ne dhi mielo hangla kata dhi gine, to kendo koro ibedre piny som nikech ok ine tij nyathi school en somo. To ka koro in seche monego isomga pod nitie yore moko makende dhiga bo distracti. Koro chapter 1 ma acho ni how to spend time, gima wacho ga ni chakre 5 o'clock gokinyi nyaka 10 o'clock gotieno. Nyathi onego bed ni timetable himself to luwo that timetable to the letter. Eko nyalo faulu. To timetables go baloso gi ebook time manyisika nikech onge kaka inyalo spend time ni maber ko kitiyo gi timetable. Koro timetables ga loso na nyithindo kanyo te ginyalo ng'iyo kaka olosgi mondo giti kodgi. Erokamano nya Mr. Edward Okendo. Jo kai wacho ni timetable bende ni kama nyithindo nyalo manyo achiel kachiel. Neno ka thuolo nitiere kadhi kawewa. Mr. Okendo gima dwani mondo penjo achiel en ni nitiere jok moko mabende osebedo ka somo adieri. Aneno ka giwacho ni gisebedo ka gisomo. Inyalo yudo ni ng'ato somo adieri. Ok ang'eyo ni ng'ato kare somo mane. Ng'ato nyalo somo adieri mayro ni better part of the day okaw kendo somo. Kae to jogi eki kata wana paro ni wana kod gi sikul jok machalo kamagi gisomo kabisa. Sasa kendo gitu gisomo to kawa giki penj tiro ka jogi gigore piny miwuoro. Ok ang'eyo ni mate nyalo wacho ang'o makelo ni samoro ng'ato nyalo somo matek to kodhi e penj to ok okal maber. Actually it is not how long you read but it is how fast you read. Because you should always learn to set time limit on whatever we are doing. Kata ka ng'ato mi japuonjo mi kwa na beach ne timo kik be ni beta ta piny timo gi kata the whole weekend. I program ya sewacho na dwa timo kwano within 40 minutes to bet down within the specified time to be through with those 5 mathematical problems. Koro nitie ga jomoko ng'en be kisomo you read and you reflect. To reflect means you review in your mind. Okay, na kisomo let's say kisomo topic kaka digestion. Kisetieko some most to nyaka penj yourself ne have just been reading about digestion. Now what is it? Immediately in your mind the definition of digestion. Then what are the processes of digestion? You begin from the mouth, which enzymes are involved, which foods are digested, they are converted into what, then through the hepatic portal vein to the liver for absorption and distribution. Yani ipenjiri kisoma soma tigine pan joma oktim gama beregi gin joma soma to onge gima gipenjire, they don't reflect. Nikech ki reflect gimoro it gets imprinted in the subconscious mind. Another mistake ana nyithindo moko ka somo to somo immediately kotieko somo to chako go koko. To immediately kigo koko to gik mane somo ka they'll get yani irucho gi e subconscious mind when koro temo paro gi bang'e. Emomiyo kata kisetieko somo tibet nyathi ma mtulivu ichako reflect paro mos gik misomo. To koro ka wanyalo wacho no kaka koro this book how to pass. Nigetie terms moko mitiyo go seto penj mar very important masamoro nyithindo kiaga. Kesime kita konyisi describe opogre to discuss. Konyisi ni explain opogre to narrate. Koro the meanings of those terms are also important in so far as gine passing for exams is concerned. Koro deal gi terms go kate
Such important terms like explain, narrate, elucidate, examine, list, illustrate, identify, compare, contrast, criticize, define, evaluate, interpret, justify, review, trace, summarize, relate, distinguish, highlight, enumerate, state gi mago duto te. Kanya thionge meanings mag terms go. And then ongeno reflect kusomo. And then ongeni onge koko mogoyo. And then ongeno somo short portions of notes. And then ongeno bet gi discussion groups. And then ongene o improve in performance through active class participation. Ntie jomoko moko participate kata class. To kini ko ki participate class, to your mind will stray. Ichako thinking of other things. Tipo utaki isete mango. Isenendo. Lakini kina an active participant. Meeting all way tisama jopunjo penjo gimoro. Tipo idoka you keep the teacher on you keep yourself on your toe. Makudo kata kipenjo biro ti ikala maber. Erokamano nya Mr. Okenda awinji maber gima sewacho kendo wasingo ne oganda weni wabro weche kachiel weche giki mag kaka inyalo kal penj ok wanyal chaki otino makawuono ma orum duto. Adwa ni mondo imigi namba ni mondo mi ka ng'ato didwar ni mondo oyud book mar How to Pass Exams kata odwa yudo book mar neno ka Youth Inspiration and Youth Inspiration to Success, mano bende kaindi Mr. Okenda neno ka weche mag chemistry bende ni kanyo. Koro adwa ni imigi namba ni kata koponi ok wanyal romo kodgi e studio to ginyalo gochoni achiel kachiel mondo giyud ni to iwacho nang'o kapok obiro duogo. Mano kare. Koro nitie ma How to Pass Exams iuse siling 200. Yes. Koro joma biro Kisumu aidha nyalo biro nyiewo book kata nyalo biro ti attend nyaka meeting. Koro namba na mar simu en 0727 05 45 75. And then on Friday adhi bet gi conference mar youth mari entrepreneurial conference and entrepreneurship joma dwa timo business. Koro this book Youth Inspiration to Success actually to me it is the best business book on earth. Koro ki idwaro mako kata million within 1 year. Tibe an gi meeting maru on Friday pod the same place gine Kisumu Lions Hall chiegni gi Nakumatt ma Nairobi Road cha. Koro this book Mari Youth Inspiration and 500. Lakini kako ribo biro for that talk on Friday to the bet 1000. Nishona charge 500 mar listening to the talk and 500 for the book. Koro these are the books Mohangogi in chemistry, maths, biology. Like the previous former Minister of Education, Professor Sam Ongeri, Ntinda Almono release KCSE results in Arabika to no complain about the poor performance in the sciences to no single out chemistry. Kuro can be all link. No decide to publish this chemistry KCSE revision questions and answers. Manga Mondeke has led in chemistry in Kenya for 18 years. Ondikate Tokubuka is a teacher of chemistry Maranda High School, Stare Boy Center, and Manadim Chekenya Senu Mwalimu. Kaini yudoda es lelo makata 1 manas onge. To minister you work ganiji timo marach. Why don't you give us the same revision questions and answers mondwaketi into a chemistry book and what will say 500. Then kwa the biology nikech mage subject machacho geji momi waketo gi. Biology ni be japuonj manondike Mr. Mwoki no puonjo kama Kweni Boys the time anodo ace te biology makata A- ne onge. To kata kicheko last test KCSE boy don't know about 70% of all the questions present both paper 1 and 2 are gotten from inside this one biology book, even with the diagrams directly. And then koro mogik, and which I say is most important in book 1. Ingeni kwano sebedo kachando nyithindo sana secondary makoro nwatimo research na luongo mathematics teachers Nairobi ka State House Girls. Wabet kodigi piny nwadwa find out gimomiyo kwano oktima beto negi. We found the answer. The answer neni nyithindo kapod ni lower primary gi upper primary gikia ni mathematics is a very important subject. To koro kodonjo ge secondary ka form 1 form 2 kore kongan mathematics a very important subject was already also miss the necessary background. But with the mathematics, if you lack the background, it becomes difficult to solve future mathematical problems. Koro we came up with this book to provide the background for mathematics, all the formulas, all the definitions, all the examples and notes. Kikao, say even simple such as numbers, natural counting numbers, you are given the definition and the examples, definition and examples, rational numbers, irrational numbers, real numbers, properties of natural numbers, the factors, prime numbers, the multiples, the highest common factor, the lowest common multiple, prime factors, rectangular numbers, number sequences, number operations, number distribution, order of operation, the board mask. Ki say you do background. Mathematics ya dichiel kama. It become the easiest subject of all. Koro Jeff an kabiro studio ka.
adwa na solve shida ma nyithindo goni du e school duto te kisabu mko kaka siari girigi magi history gitimo maber koro mabe 500 koro ng'at madwa biro seminar ma wan gogo kata ng'ata ma dwaro no nyiew bugegi kigona sime namba maketo kanyo no tineno kaka inyalo yudo gigo. Mr. Kinda, agoni rokamano dumo kalo tino kawuono thuolo kalo no wach nyiri pod bro losi achiel kachiel. Ageno ne mar kwano nyiri to ibro we na studio na ka na gosiep na manyaka amibu kwano nyiri mondo ngene to kwan itimo nade. Kwan en gima tek kaka ji okete wacho ni kwan en gima yot. Wane ma okwang'eyo ne to kwan ikalo nade. En moyot adwa we yawe studio kaindi mondo odong mondo konyo joma thoth miwuoro. Mr. Kinda, nakochako bugi mondo wawuoye chapter mar 2, chapter mar 3, chapter mar 4. Agoni rokamano kuom kawo thuolo mari. Ageno ni oganda chieng' tich abich mano Friday Youth Conference Kisumu iwacho ni Kisumu Lions Hall. Kanyo ibro bedo achiel kachiel kaito wacho ni chieng' ngeso bende ibro bedo Kisumu kibro chiwo twak achiel kachiel e weche mag kalo penjo. Oganda duto klasa 8, jo klasa 12, jok matimo penj moro amora in ng'at no ero madware mondo chopiro machalo kamano mar migosi Okinda Edward. Agoni rokamano dumo kalo yakwachakoro mkinde studio sayo gwedhi kendo kal penj kaka dwaro. Ma indien Cook mar wach. Erokamano bwana Jeff.